mage kata legacy mare biro luore ni to promises manyocha ne omiyo jo Kenya bende otimizagi nikech bang' thuolo machuok to jo Kenya biro bedo kosechako ol biro wacho ni promise hustlers fund ni kako biro bokonyo ji koso chako tene mana gi mibadhi okonyo mana jodonga ich mamoko ni winjo ko wacho weche ma cartels gin gik moseinyo Kenya kum thuolo malach ere ng'at monyalo kelo manyalo biro neno ne ni eradicate ne weche ma cartels king'iyo seche mane migosi Uhuru Kenyatta ne obiro nitiere gik minyalo kwan ma samoro ne otimo king'iyo weche kaka weche manyalony masani oweyo Huduma Center weche mag huduma inno ka ndalo machon ne gik moko mondo idhi ofis sirikal kendo minwang' gigo koro no biro gi jok mane ka no en gi promise mar keto gik moko mondo timre gi nyalony masani no ng'iyo ng'at machalo kaka Matiang'i ne ong'iyo jogo man gi lony e laino koro miyo en bendo dhi ng'iyo ni to jok ma oketo e cabinet mare gi jok ma oketo kaka ministers gi jolop magi bende gin jogo madhi konye mondo mi manifesto mancha en godo mar UDA mar bottom up cha mabe nini no kochako lieko ka ne boma mar America kocha bende odhi ng'iyo ni mise mare ogur motegno gi jogi king'iyo kiweyo mano kendo wan gi jo siasa motene ma bende sani koro dwa keyo nikech en kinde mar keyo margi William enose keyo koro jogi bende ng'iyo ni wan cha wamima imiyo wang'o